chik manogol kod jatend migao mar pur Mutai Kagwe mar chwalo gunde 321 magi ne dero mag duol makano cham miluongo ni NCPB eka bang'e giyud chudo e ndalo 30 mabiro. Kane owuoye bura mar lalruok kaachiel kod jopur kanyakla kod riwruok mar jopur mar cham, jatend migao mar pur e kaunti ma Narok Joyce Keshe kod jatend NCPB South Rift Emilio Kwai nojiwo jopur mondo mak motegno chenro mar chwalo ngano margi ne NCPB. Kepo mar ngano magi, weche maduto mag chudo, nengo kod kepo notwagi kendo e kindero mar romo. Prices still maintained as grade 1 5,300 and grade 2 5,200. The payment is going to be within 14 to 21 days as indicated. Waiting for 14 to 21 days is not a problem to them as long as the government is going to honor their pledge. So they want payments to be done very fast so that they can be enabled to continue producing more wheat because the season has begun. Ile pesa tulikuwa tunatarajia kwa hii ngano ndio tunaenda kupanda naye. Tunaomba sana iangaliwe hiyo ndio isichelewe. Kwa ajili ikichelewa tutakuwa hii season tunaingia itakuwa imechelewa. Kwa hivyo tunaomba kwa ajili mvua tunasikia inakuja, tunaomba hiyo pesa isiwe inachelewa. As at now, as NCPB, is that we are ready to uptake the wheat. All our silos are ready. We have engaged our staff and they are prepared. We, as the CC has said, is that we have a few farmers who have barley, but they have agreed to remove the barley to pave way and to pave for space for the uptake of